ma kelo kanyakla pinje mag Afrika 54 gikone koro wach olokore tim okang' machielo Roselyn Oballa. Ing'eni VOJ ndalo mane wachako wacho wachni kane wawacho ni nitiere buche moko mantiere miwacho iluongo ga gi dho kisungu ni nyuma ya tent to ng'eny ji ne wacho ni jofwambo tho wuoya wuoya kane wawacho ni nitiere gimoro malosre maber taparo ni sani ka migosi Raila Odinga wuon owuok mowacho ni dwa chung' nikech komni to dhi bedo nono higa mabiro dwe mar ariyo to king'iyo ineno ka Kenya nosetemo komni higa mar 2017 mane ineno ka ne wachungo manochung' ndalogo Amina Mohamed mane en cabinet secretary loch mar Uhuru Kenyatta to nineno kama chicha bene watimo kabisa ma Kenya noyudo kura 25 Faki masani en chairman noyudo kura 28 makati neno ka weruok gi nok giwere maduong' ahinya to gimon ma jopiny onego ng'e ni sani ka koro jakom wacho ni chung' e komni ni neno ka nitie gima ne wacho ni gini en rotational manyiso ni odhi e continent mopogre region mopogre kiyudo ka Afrika nitie kaka opoge nitiere Eastern Bloc nitie Western Bloc nitie Central Bloc nitie North Bloc koro iwacho ni sani en okang' mar Eastern Bloc manyiso ni ka en okang' mar Eastern Bloc manyiso ni East Africa region ema koro sani onego bed nang'owa chiwo ng'atgi koro kama nitiere ni ka East African Bloc oyie ni koro jakom ema gitero kaka candidate mar Eastern Bloc to ginyalo ng'iyo mondo giwache ni block machielo mane makendo manigi pinje mang'eny ma wanyalo wacho ni koro mano wamakre godo mondo gin gigol deputy mondo koro wane kaka watimo ang'owa wadhiro wach mar kurani. Mar ariyo ing'eni kineno kata kaka jakom biro odonjo sama kineno kata sani Africa Union kaka nitiere tungni mosebedo mang'eny e continent ka iseneno ka wasebedo gi tungni manche nitiere DRC iseneno ka wabedo gi Somalia wasebedo gi Sudan koro tungni Rwanda Sharawi iseneno koro king'iyo mar moro king'iyo magi te tineno ka gimbe giwacho ni sani gidwaro ng'ama nitiere gi teko manyalo wuoyo kendo nyalo wuoyo gi pinjegi mondo kwe obede kech ni ng'e ka ng'eny giwacho ni gima gidwaro mondo piny obed gi dongruok nyaka bede nitiere kwe. Mar ariyo king'iyo AU osebet ka donjo ahinya e weche mar Kenya nikech kata ka nineno handshake manobedo e kind migosi Raila Odinga gi Uhuru Kenyatta nitiere kaka AU ni nodonjore mowuoyo gi jogi temo mineno kane giwinjore magitimo handshake ma 2018 nitie kaka ne Raila omiyo lemo machielo mani wacho ni highest level mar infrastructure mabe mano nomiyo oromo gi ng'eny kuom jok mochung' ne pinje mopogre Afrika koro manyiso ni en sama koro donjo ni ok odonjo ni en wendo mokwongo bas mar ariyo Raila nitiere kaka osebedo ga pan-africanist manyiso ni nitiere kaka en gi vision iwacho ni paro mane founders mag Africa nitiere ko kaka Julius Nyerere gini koro manyiso ni vision emodhi timang'owa emodhi ting'o mbele kano wacho ni koro dwa chung' koro ing'eni ko biro ir jogo to biro nyisogi ni ka en history gi ika gi gik maseneno nitiere gik maseneno mang'eny makata koro ka biro komni to biro konya mondo akel Afrika ng'owa kamoro achiel ting'eno donjo sama kineno Afrika ka kiseneno kata statistics wacho ni gik ika mar 2025 Afrika biro bedo ni en continent maduong' mogik e world manyiso ni kata in terms of economics pinje te biro bet kang'iyo Afrika kochopo resources gini gimora mora ibiro bet king'iyo Afrika koro sani omanyo tich sama idware kabisa mondo mi ota Africa continent maduong' taparo ni en koro en tich maduong' nikech koro kanyo koro nyisowa ni koro owere gi siasa mar gore mar jo Kenya koro dhi e continent manigi million mar ji komni kapok amiyo Ken gi governor komni tiende nang'o ne ja Kenya to dhi timo ang'o kuno
Apa ni gima Kenya onego ng'e mokwongo niya, komni kineno ka jowa mana kaka ne wasewacho ni vision mar founding fathers mag Africa. Ndalo ka niluonge ni OAU. Wadog waloke kendo koro tinde en Africa Union. Koro African Union ni kelo jotelo mag pinjni 54. To koro kom mar Africa Union Commission chairman chal kaka chief executive officer. Ene won kalam maduong'. Ene won kalam maduong'. Manyiso ni koro ene motayo weche te mag pinje mag Africa. Koro tich ma pile ka pile mar EU dhi bedo lwet jakom kaka sani koro faki time. Koro sani dhi bedo lwet ma jakom ma koro sani ok obi bet kod obro bedo Addis Ethiopia kuma headquarters mar EU ni kanye nitiere. Manyiso ni koro kucho chobro chalo ng'ama dhi e tich pile ka pile nikech koro mane gima nyaka ng'i. Koro gik motayo ng'eny nikech ing'e ni ei Africa Union ka wantiere gi Pan African Parliament be ma nyaka implement policies ma mikadho kanyo wan gi Court of Human Rights ma be nyaka implement gik chike mawuok kanyo ma bedo ruled kanyo wantiere gi Africa head of states and governments ma be sama gibet magi tayo magi winjre ni magi gik mitimo to ng'ama implement gi en ng'awa en CEO. Koro en ng'ama dhi bedo gi tich maduong' ma lwete en ng'ama otwe ng'e ka intiere office ma CEO nitiere ine mipenji gimoro amora matimre nade ma dhi mbele to gi sani mineno ka nitiere wuoyo mang'eny mar continent ni kama e kako nego beni watayo chekwa mana kaka ineno European Union timo margi. Koro mane ma koro en kaka CEO embe koro nyako bio tajo pinje mag Afrika mondo kauche yorno. Erokamano. Ken akene jatend piny Kenya Masan William Ruto nigi ting kata migawo mane kuom chung mar jakom ne.